Lia ma osebedo ka ojot e sikunde mane okete kaka kuonde mag reso jok mapio wolo daro e miechgi e kar chungo bura makarachuonyo osedar e sikundego mar chiwo thuolo ne chenro mar somo ka yawa yanga sikunde odiochieng' makiny. Kata odoko ne familia go luwo chik mar sirikal kendo dar e sikundego, midhiero mamoko koro pod ochomogi gi ng'ong'o e kanisni kaachiel kod kuonde mamoko ma giringo mondo gibuorie. Jafwambo marwa Ali Abich miyowa ler mar wachni. Kanisa dwen ma osodo makoro lokore ka jot manyien ne moko kuom familia 580 ma osebedo ka jot e skund primar mosodo gi skund sekondar mosodo moingo dwe achiel sani nyaka ne oula dar gi miechgi. Oganda gi pod ok nyal dok e utegi ma pod pio luoro ma oketo diere ka moko bende utegi ne pio ruombo piny kendo giwacho ni ochunogi mondo giwe skundego thuolo. Wadhi manyo mier man malo manyalo dake kata kanisni. Wan go so des die church, wan gi kanisni mamoko be moluorwa ka. Koro ji dhi pogore, ng'ato dhi dak kama oyude thuolo. Gima dhi mombedo moridore kabisa molo kaka ne nitie nikech pod wabro dwaro kony mondo mi kony wayud kaka wanyalo medo chiemo kuonde ma dhie kuonde. E kanise ma koro gidhi jotego gikwayo piny owacho kod migepe mamoko mondo yochwalnegi e kony nikech pod gin gi lwetgi nono kendo onge kaka ginyalo konyore kata e weche mag chiemo. Ok oyot ahinya kaluwore nikech koro oganda ng'eny, maisha bende koro tek kanyo. Yuto bende ok nyal bedo maber, wan gi pek kuondego eko. Japuonj maduong' e skul primar mosodo Walter Owino wacho ni gin kod pek maonge kaka jopuonjre dhi konyore e yo makare skundno chakre odiochieng' makiny nikech chope opong' ka thoth klese bende chal gi ok beyo. Wan kaka skul, we are prepared to begin learning tomorrow. Classes mane gitiyo go kodong kaber ahinya nikech ne gitiyo kanyo gi mach biro koro gi ka gilel chope bende giwe ka koro pong o kaka nitie din chon machuno ni nyaka obo ywagi. To e skund primar ma Kubuya ma bende osebedo kar jot mag familia moingo 300 bende dong' nono ka moko kuom familia go ekogolo ywak margi nionge kaka nyithindgi kiny odhi skul nikech gige mag somo ka moting'o buge ne pio oula oketho ka gidwa ni sirikal okaw ting' mag nyithindgi go ekotamni. Piny oywero gige wate ma udi bende moko dhi kod bathgi to nyithi sikul gi uniform onge, lewni onge, buge onge, to pesa ma gidhigo be koro onge nikech yuto koro waonge go jowadwa. Kore sama wan go ni wan gi sida kaka nyithindo gidwa dok sikul be ok nenwa. Kwayo sirikal ka giyie to gingi kaka nyithindwa gi nyalo dhi sikul, wadwaro uniform, wadwaro buge jowadwa to koda wakwayo sirikal ni ka giyie to pesa mata ma nyithindo donjogo ni jowadwa mondo sirikal ochulnwa kapod wadhi chako ka wadhi dwero ki wadhi chako dwero manyien. Awakwa sirikal ni mondo kelnwa buge ne nyithindo tamni be mana kaka nyawadwa osewacho ni tamni mondo wenwa kaka wanyalo chulo fee onge. Kaka nyithindo dwa bire sikul kata mana gambut ma nyithindo dwa rwako pi pod ng'eny maonge kaka wanyalo timo. Ruoth ma Kubuya okone giseiko kanise mopogore alworano mondo familia go eko dhi oyude resruok. Wase identify some churches ma sama wan go ni nitie jogo manosedar mwasetero ma already ose camp e churches go. E sama wantie go ni nitie jogo manok ma pod wadong' go e skul ka. Gin bende pod wang'iyo kama wadhi tero go godhiambo sama wan go ni mondo kiny ka skul chakore to ok wabed gi tabu. Skund primar ma Kubuya ka endi en achiel kuom skunde mosebedo kar jot mag familia buora bang' ka pio oula ne osedaro gi miechgi. Sani koro chunogi mondo giwuog e skunde gi eki mar chiwo thuolo ne jopuonje makiny chako ayanga chenro mar somo odiochieng' makiny. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.